matin kuom dakika moro mabich kende. Senior, iwinjo penjo ma ji openjo. Chake gi penjo ma ng'ato penjo kani to duol ma ochwe kom gi Dr. James Ikal jaod bura ma Semeni. En otimo gang'o malich ahinya? Gik mage yalo. To dak gisemiyowa report. Ano penjo maber kendo ang'e ni kiny wan gi Dr. Nyikal e chenro mar Ramogi TV mar duol godhiambo. Saa 1:30 nyaka saa 2:15 kod Trevor Umbija. To mane achiel kuom penjo madwa penjo Dr. Nyikal. Yes. Ni ka gin representatives magwa to gidhi gibet giyalo kamoro moken od bura, nikech sama giyalo od bura to waneno to nyaka gibed accountable ne jopiny mondo giwachnwa ni to ne warome duol, to duol ka ne wawacho 1, 2, 3 to 1, 2, 3 mwawachogi ema dhi miyowa laini kaka wadhi ringo e od bura, tema dhi miyowa laini kaka wadhi ringo e piny Luo. Nikech sama gigi onge ni ji obet kamoro to go mbaka, to un jogo ma jopiny noyiero, to jopiny ok ong'e gimowacho, ema miyo japiny bedo gi kiawa kaluwore gi buche ainago. Emomiyo gima Albert owacho ber ni japiny nyaka koro kaw patik mar penjo jotelo penjo. Ing'e lwenje mwasegoyo kwa penjo jotelo penjo, nikech sani an ka penjo tikoni yo koridwa chung bondo. Moro no dogo e studio ka penjo Kisumu County ka. Wasekale lwenje mang'eny nikech sami penjo tineno mnani bende korite mang'owa ilaro. So japiny nyaka penjogi. Nikech sama jatelo biro ka maine miyiero ofis to koridwa trite ka nyasaye moro matin, nidwa mnani gone chongi piny kata mna kaene lam kata idwa mnani go dasta lam ne kumo wuothe. Nitiere luor mimiyo jatelo nikech ofis mo mako gi luor mar dhano tok lame. Ok lame. Okay. Ineno. To samo mi gimo mi matin no yiek kuni jamna katogonyi no. To mna kaka ng'ato no wacho. Mane osiptal mano nego beni yath nitie kori wuotho gode yi. Koro sami dhi Lumumba ka to kibi yudo thieth maber nikech ng'acha no se kauteko kuomi to mi 500 ichame yi samo ichame kete stage kama kichopo kode ot. To manitie kang'o utiekore kodi. So nyaka wabed ni wan jogo manyalo penjo jopenjo telo. Okay. Kik weni tich mar penjo jotelo penjo ni uwenwa kendwa. Wan kwa penjo to en lweny, to en uwi, to en nduru. To kunyalo kaw chirno mar penjo. Nikech mano ng'amindiki ofis. Ng'amindiko tich dongine mikone nadwa ni ti 1, 2, 3, 4. To wan mamarwa ni jomwandike tich, to kobiro to wakoni koro ene manyako ng'iswa kako odwa timo ang'o, kako odwa tiyo. Timore ka ng'a. So teko no ni e lwetwa. Emomiyo kako ganda sama koro wamanyo ni wachomo kanyene, achiel kuom gino manyaka waloke pachwa manyaka watim en penjo matek ne jotendwa. Victor, we monda wache ni ng'ato bendo wacho ni jowa manie sirikal. Yes. Ing'e ni piny Luo ka wan gi joma ndie sirikal man gi lemo mok gin lema. King'iyo CS Opiyo Wandayi, budget mare en karibu bilion 600. King'iyo CS Mbadi, eto koro budget ni tene motimo execution. PSS wan godo karibu 5. Wan gi PS mar health, wan gi PS mar interior, wan gi PS mar trade, wan gi PS mar public investments to gi children welfare. Nyaka koro wapenjo jogi penjo ni to budget mar higa mar 2025 in department ni ang'o midwa timo ne oganda Luo. Nikech wawe wuondore samoro ni jotelo wakoni ni wan wang'iyo piny Kenya. Ofise mag sirikal gi kede ya jowetena. To kidwa ng'e ni ng'amu betie kom manigi kalam manigi teko, tikwongi ng'iyo reception ni jomage manitie to giwacho dhok mane. One offices ma jo omako kidhi to en Kisungu gi Kiswahili emiketigo. Jomoko ka to wacho dhok gi reception. Ang'o miyo giwacho dhok? Nikech gipango kaka gitiyo. Sirikal en pogo mwandu. To mwandu na mwadware thurwaka. So Kisungu mingi gi Kiswahili gi pichni ma jo ohero mang'eny nyaka koro giwe. Gikono anito e Nyanza counties wang'wenegi. Ka gin weche stima upoge nango. Ka gin weche mag trade, access to finance ma Ministry of Trade oversee. PS Regina Kotho mamnyaka wachno
ni to gin pesa di mobed allocated to Nyanza ka pes ni go iyudo kanye tiyudo gi nang'o, mane kikonyo japiny. So nyaka wapenj jotendwa gi penjo, nikech ofise ma gintie gi nyingwa, ok gi thochgi, ok gi herogi. Erokamano. Governor Victor, Jose tugo juogi. Osekelo juo kaka wanene nikech watene mana kama owache no tainya ne jopiny. Achiel kuom gima miyo wakelo mbaka ni ne un mondo umbe uwach ne gie. Sama waloso ni giwinjo kendo one live. Ka wawache kaka wanene kacho samoro ni intiere kaka kidwa jatenda ni pingo broad based. Nikech